Eno Ramogi mar dwe mar ariyo higa mar 2025 kama waiko ni weche mathoth kama oting'o nyasi mar duond bura mar ODM mar dhialo higni 20 mar duond burano kama bende ogaye mar ODM Raila Odinga osingone jogo maluwo ODM ni wach mar higa mar 2000 kata siasa mar higa 2027 biro tenore kaluwore koda dwaro mar oganda jo ODM kachiel koda chike kata chenrogo mosebedo katayo duond bura makamano. Bende jatend piny William Ruto mane nitiere wuodhe makadho wadh nam chumbi koro nyiso jogo maloso duond buche machielo kata mamoko ni mondo wetiyo kod nyinge e siasa maggi gimany chenrogo kata siro maggi motegno magibiro chungo debe e yiero mabiro to ok nyinge kaka jatend piny. Ramogi magi kachielo koda weche mamoko mabende waikonu warangane weche moko ma wamiyo pek. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaign. Bishobe mag kanisa kopere onyiso josiasa mondo weregi campaign momondo kendo gichwal chenro ne jopiny. Nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Raila osingo ni chung mar siasa modhi chiwo dibedo moluwore kod gik maduond buch ODM osebedo kakedone. Wang'eyo gimomiyo pod wachung kar tiendwa kendo wawacho ni weche mag osuru pod nwaketo thenge. Wachung kwaleng nikech nitiere winjruok mane waloso gi jatendwa mar county to mago pok notimore. Joriemba piko e county ma Migori onyono ni ok gibi chulo osuru ma county dwaro kuomgi. Machiegni Ramogi ornwa ote mari machuo koluwo namba ma en 30600 kao kamano yudwa e mbui mopogore mag Facebook, yudwa kanye mbui mar YouTube, wayudore achiel kachiel e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Riwruog bishobe mag din jokopere koro kwayo josiasa mapacho ka mondo miyo weregi wach temo kata timo campaign mohiu kagikoni gima duong' ne jokenya sani en keto e tim chenro mabiro konyo e bero uchumi mapacho ka. Jodologo ne loso Mombasa kama ne gisidhi ayanga campaign mar timo ikruok ne nyasi mar ndalo 40 mag tweyo e kind oganda jokopere. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi moyedhi mane obagi Mombasa gi riwruog bishobe ma jokopere mar timo campaign moyedhi mar alam e kinde mag ndalo 40 mag tweyo. Kai ne en miel kod were nyasino mane ochakore kod wuoth mane ochomo alap Mama Mangina kuma ne obagi alam moyedhi. Kotel nagi kod jakomgi Maurice Mohatia ma en Archbishop ma Kisumu, jodologo ne okoni achiel kuom gigo makidek chako thiro dongruok ma pacho ka en campaign mohiu ma josiasa osechako timo ka achiel kod rem kedo gi mibadhi ma pod ogurore e pacho ka. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. We categorically condemn all forms of corruption that rob our people of their God-given rights and obstruct the path of just society. We ask the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and other relevant bodies to enforce anti-corruption measures rigorously and impartially. Midhiero masani okwako sekta mar thieth gikone chalni timore bang' piny owacho sidho chenro manyien mar SHA magikone chalni ne orumo mapiyo kapok otim ikruok malong'o. Gidwane kaber to koro piny owacho lok chike motenore kod kaweche mag thieth mar temo bero sekta no. As Catholic bishops, we are still very unhappy that our hospitals, which serve mainly the underprivileged, are ground in because the government is not keeping its promises to remit funds owed to them. We think this system will only weaken our hospitals more by reducing the patient numbers while not offering a better health care to our people. We therefore request
for a review of the Health Act. The haphazardly coordinated health sector is too dangerous and a threat to a healthy Kenyan population. Wach rochruok magarita to chutho nek makinde ka kinde kod tim mar lalapoya nono gi jopiny gikoni en gino ma piny owacho e bwo migawo mar arita onego kaw matek. Kata kamano, negipuoyo okang' ma piny owacho kaw mar chuko kamati moyiedhi mabiro yiero commissioners mabiro tayo yiero mapacho ka. We come out once again to express our profound dismay over the incidents of abductions and extrajudicial killings that threaten the sanctity of life in our nation. The government authorities and private sector stakeholders have to engage in comprehensive, transparent dialogue and implement sustainable strategies to bring down the costs of living to manageable levels. We commend recent initiatives such as establishing an IEBC election panel. These steps are certainly exist in the restoring faith in our democratic institutions, but more is needed. Kai ne bende gikwayo ganda duto mondo mi owuog oko mar timo alam makende ne Papa Francis madende pod lit. We finally call upon all Catholics and all people of goodwill to continue praying for His Holiness Pope Francis, whose health still remains in critical condition, that the healing power of the Lord may be upon him. Bang sidho ayanga campaign mar ikruok ne ndalo 40 mag tweyo, jodolo mag kanisa jokopere koro kwayo piny owacho mondo mi oketie maino mar bero uchumi mapacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ekine majora mag ODM rito gileyo yo mar siasa ma ogai mar Raila Odinga dhi chiwe juma manyien. Raila osingo ni chung mare mar siasa ma odhi lando dhi bedo mano ma oluwore gi weche ma ODM osebedo ka ochung'ne. Jakom mar ODM Gladys Wanga otemo liekone jopiny chung mar Raila dhi kawo ka giwacho ni ODM biro chung kod jatelo ma orwako Raila. Kaka jafom marwa mar siasa Kristo Wino leronwa, jodito mag ODM osemo wang' josiasa mag duond burano mosebedo ka ba weche mag achaya ne jowetegi. E kar chung od bura ma Funyula e kaunti ma Busia, rangi mar machungwa omako piny, ranyisi duond bura mar ODM e mathum wero. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne nyuol duond bura mar ODM, ogai mar joka machungwa Raila Odinga otiyo kod thuolo makamano mar singo ne johera mag ni chung ma odhi kawo e weche mag siasa e ndalo mabiro dhi bedo mano ma olure kod gigo ma ODM osebedo ka kedo ne pacho kae kaachiel kod bero ngima jopiny. Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Baba akiendelea with consultations. Baba hakikisha kwamba haki imetendeka. Swala moja peke yake. Tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Baba, sasa unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi? Na akisema right tutaenda wapi? Na vijana, baba akisema fire tutafanya nini? Emano ma inyalo wacho ni en leso ne jopiny buoyo mawiye, jakom ODM Gladys Wanga, jolup ogai mar ODM Simba Arati kod Professor Peter Anyang' Nyong'o olando ni ODM dhi timo duto manyalore mar kawo loch e yiero maduong' mabiro. Tunasema kwamba mgala muue lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule EU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais na vile alijaribu la alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale EU. Nimesema
nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Magetimore kinde ma weche osebedo ka fuong'ore e pacho kae ni duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelo ne yiero maduong' mabiro. Iranyisi ma kene nitiere gwenyruok mar paro e kind jokanyo mag duond bura mar ODM, jodito mag duond burano ojiwo jokanyo mag ODM mondo lu kido kod time mag ODM kendo golo siem e jogo mabiro dhi ataro kod kido mag ODM. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi? Ywarok ma piny osebedo e duond bura mar ODM e kind jood bura masiro lwedo okang' mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kod mago makwedo chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV. Kapodwa make mana kanye weche mag siasa ni jatend piny William Ruto nyiso jo siasa mariwore mar loso duond bura ma pingo piny owacho mondo many mise motegno maginyalo tiyo godo e sero ombulu kuom jo Kenya kar siko ka giluongo nyinge e kinde romo magi. Ruto mane loso e kaunti ma Taita Taveta kama ne oyango e gedo mar apaya e gwenge makono owacho ni sani oketo maino mare riwo oganda jo Kenya duto kanyakla kod tero chenro mag dongruok e kuonde duto mapacho kam. Jesu Duor miyowa mathoth. E odiochieng' mar abich mar limbe mare e counties makadhowath nam chumbi, jatend piny William Ruto nochalo ka ng'ama nyiero josiasa ma oriwore mar loso duond bura mapingo piny owacho kowacho ni giwuondo jopiny. Ruto onyiero mokalo romo manobag nyoro mar yango duond bura manyien mar PLP kowacho ni josiasa manoromo kanyo noketho seche mathoth kaluongo nyinge e kinde romo no. Ile chama wanajaribu kutengeneza wanaongea masaa manne. William Ruto 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazia wa Kenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. Watafute chama na jina yake wapatiane. Ruto onyiso josiasa go moriwo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Jimmy Wanjigi mondo los mise motegno ka ok kamano to chenro magi biro gore e lwanda. Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision. Otherwise wataungua. Bende notiyo kod thuolono e goyo debe ne chenro mage konyiso kweth mapinge mondo gin bende ginyise jo Kenya gigo maginyalo timo mopogore gi mage kar siko bogo sirikal mare gi weche mag ng'anyo kendo chwalo siasa mag akweda mag dhoudi. Sisi barabara ndio hii tunajenga. Yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele. Yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya. Yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Speaker mar Senate Amason Kingi mane otene e limbeno okwedo jotelo mapingo piny owacho kowacho ni e kinde ma okalo chien ne gimako lemo madongo e sirikande manosekalo to kata kamano onge gik mane gitimo maginyalo siemo ne jo Kenya to sani gine magitelo e kwedo chenro mag Ruto. Katika kikao kile tulikuwa na former vice presidents wawili. Katika kikao kile kilikuwa na watu waliokuwa mawaziri tena wizara za nguvu wakati ule. Lakini hakuna chochote ambacho anaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record. Leo hii wao ndio wanakuja wanamkosoa rais na walipokuwa ndani ya mamlaka walishindwa kutimiza. Ruto nyiso jotelo mamoko mondo sire lwedo mondo gichwal chenro mag dongruok e konde duto mapachoka kowacho ni piny Kenya sani koro dwaro lokruok gino mokete maino mare mar neno ni chenro mag gedo mag apeyni, thieth, somo,
pur e kind chenro mamoko obedo makare e pacho ka ne oganda dhoudi duto maonge deo wanga. I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya. Jatend piny bende owacho ni sani oketo maino mare e riwo jo Kenya, gino momiyo noloso sirikal mama nywanda. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ogai mar doho machon David Maraga koro dwaro mondo mi ochwal e nyim doho jogo mane onego rowere e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z manotimore dwe mar 6 higa mokalo. Koloso e kinde chiwo ayanga lipot mar riwruok mar kituo cha sheria, Maraga wacho ni anyuola mag rowere manonegi e kinde ng'anyo no owinjore oyud ratiro ne wedegi. E kinde ng'anyo no od bura mamalo e pacho ka nomonji kendo mwandu mathoth bende nokethre. Quite a number of them were lost during those Gen Z protests. And I want to believe that everything is being done for justice to be accorded to those who were victims. We are in a civilized state. We have a constitution that entrenches human rights. There should be nobody who should be killed simply because he has demonstrated. If there is an offense committed during that demonstration, those ones should be charged in court. That's what should be done. Not anybody just being shot and killed or even maimed without due process. Reports have been made. We have institutions which are working. We have IPOA. We have the report by National Human Rights Commission. And therefore efforts are being made to ensure that those who suffered will be, of course, compensated. Kituo has filed some cases in court, and that process is ongoing. And there are many other engagements that have already been done. I'm sure you have seen the press briefings that we have done already. You have seen what Amnesty International is doing. That is part of the greater work to ensure that those who suffered will be able to get justice, because our constitution provides mechanisms in which these disputes can be resolved. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango chenro mabiro konyo piny Kenya goyo kang' e rakruok kod mibadhi. Kwano omenda duto madwarore mar keto chenro no e tim oyangi ni en $657.4. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jata tije mar EACC Abdi Mohamud owacho ni achiel kuom yore mag tieko mibadhi en chwalo omenda moromo ne riwruoge duto makonyo e lweny mar kedo gi mibadhi kod neno ni lwasigi mar tich ni kare. E kar bagoromo ma KICC nyo en nyasi machiwo ayanga chenro kod okengi ma piny Kenya biro tiyogo e kedo gi mibadhi. Nyasi no nyo yuor kod jokanyo e sectors mopogore opogore kaka duol mochung'ne solo osuru pacho ka KRA, apis Attorney General, apis janon buge sirikal kod bad migawo makedo gi mibadhi e riwruog pinje Afrika. Koloso e kinde nyasi no, wendo modhial Dorcas Oduor ma bende e Attorney General ma pacho ka wacho ni chenro no moyang kod duol makedo gi mibadhi EACC en ranyisi ni piny Kenya oikore makare mar rakore kod mibadhi. These vices drain public resources, erode public trust, and stifle economic growth. Through this plan that we are launching today, we are sending a clear message that Kenya is resolute in its pursuit of an integrity-driven society. Moko kuom okenge ma apis Attorney General oseketo oting'o chuogo committees machiwo puonj ne oganda jo Kenya e counties duto 47 e yore minyalo geng' godo mibadhi. We are also undertaking anti-corruption campaigns and have established county anti-corruption oversight committees in all 47 counties to educate, sensitize and create awareness on corruption in the counties for purposes of effecting a fundamental change. Korka kore, jakanyo mar board mar bad migawo mar riwruok pinje Afrika AU makedo gi mibadhi Kwame Senanu oyango ni AU biro chiwo thuolo ne jokanyo mag duol makedo gi mibadhi EACC mondo mi gilalre gi pinje moko kaka Ghana kod Rwanda ma bende osetiyo gi chenro makamano mosekonyo chwalo dongruok. Having a strategic framework like the Kenya Integrity Plan and publicizing it will definitely enhance
public trust in governance and government institutions. We intend to actively support and collaborate with the EACC and KLIF regarding efforts to build a more transparent, accountable, and corruption-free nation. The AUABC will leverage platforms to share information on good practices identified from the implementation of executing your Kenya Integrity Plan, with the intention of deepening regional integration as well as bolstering our continental efforts to eradicate corruption and to promote good governance. Kaluwore gi jatatije mar EACC Abdi Mohamud, onge mar aluora makare matich kod rem chwalo omenda moromo ne EACC en achiel kuom gigo mosemono duol nogoyo kang' e rakruok kod mibadhi. One of the key strategic interventions requires us to strengthen enforcement and oversight institutions responsible for combating corruption and promoting accountability. This means not only ensuring that they are adequately funded and also operate in a conducive environment. Jakom maduol makedo gi mibadhi David Oginde kata kamano olero ni kedo gi mibadhi e piny Kenya biro dwaro ni jokanyo kod ji duto oriwo lwedo kanyakla mana kaka en kit oganda jo Kenya. One of the unique attributes of Kenyans is our ability to unite and work together to confront and overcome challenges that stand against us. I believe if we unite in this same spirit, we can rescue our nation from this existential threat. Piny Kenya koro chako wuoth machielo makedo gi mibadhi. Wuoth madwaro mondo mi okete tim okenge manyalo tieko mibadhi. Penjo maduong' en kapo nono wuodhno biro nyago lemo koso biro dong' mana kaka singo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Higni maromo 30 nyaka ne mine pinje duto bed kod romo e boma ma Beijing e piny mar China higa mar 1995. Mine ma pacho ka nigi mor ewi okenge ma winjruogno mane oketi e kogno osekelo ne mine pacho ka. Giwacho ni wuoth e jiwo dongruok joma mine ok osebedo mayot, kata kamano okenge mosego gin mago mosekonyo oganda. Jaelieta chiwo mathoth ewi romo mane otelie kod riwruok mar maendeleo ya wanawake ma bende notim e odiechieng' manyoro. Magi moko kuom mine manotelo ne chenro mar chako wuodh dongruok mar mine kokalo winjruok manoketi e romo maduong' mar mine e higa 1995 e boma ma Beijing e piny mar China. Romo makamae mane ng'iyo jiwo dongruok mar mine ne owinjore mar keto mise maromo 12 mane dhi konyo e chenro gi. Wawuoyo gi mine mondo ging'e ber mar bedo ni gin bende gin gi right gi. Gin gi right mar go kura ne miyo wadgi. Gin gi right mar ni ka ng'ato koso ne to nego bed ni report ng'ani to the authority. We must be very intentional in involving and targeting the grassroots women. And here is what Maiwo has been able to implement in the 12 critical areas over the last, let me talk of the 10 years I've been in office. Pacho kae kawuono kokale misege, mine ma Kenya osedongore e pewe mopogore moting'o mar siasa masani mine ma iyiero ni malo kopim kod higni machien. Because of the 2017 elections, we were then able to come up with the first 3 governors, Governor Charity Ngilo, our late sister Laboso, and Governor Anne Waiguru. We were able to get a senator, MCA, and we got 49 women nominated, courtesy of the work we did, including now we have Beth Siengo, Margaret Kama, and Ivo Barra. Those have been our girls. Lokruok makamae giwacho ni obiro kokale chike manoketi e katiba manyien mabende osekonyo e dongruok mamoko ne joma mine. We have also enacted laws courtesy again of you eminent women who went to Beijing. We have had laws like Sexual Offences Act, which we are currently reviewing. Prohibition against FGM, we have had policies, and these ones have helped
in ensuring that the girl child, that women are protected and that their freedoms are protected. Magi osemiyo telo mar mine omedore ka mine sani omako lemo madito moting'o gai madoho kaachiel kod Attorney General maduto gin mine. You look at the judiciary, I think 54% leadership is composed of ladies. When you look at, for example, the CJ, Chief Justice is a lady for the first time. We have a lady who is a Chief Justice. Attorney General, for the first time, we have an AG who is a lady. Actually, if you remember, during the swearing in of His Excellency, the Deputy President, the podium had ladies only. You remember that? Katabedni okengegi osego mochopo mine kama gintie sani. Fuok pod nitiere ahinya elwenje majokojo mamine. While much progress has been made, there is still work to be done to ensure that women can live with dignity and engage fully in society. However, there's a concern. You will agree that the gender-based violence issue remains a challenge in Kenya, and addressing this will be very essential for achieving gender equality overall. Sama piny ngima ikore ne nyasi mar odiochieng' joma mine juma manyien, pod idwaro mondo go jek wuoth mar jip kod dongruok joma mine e pewe duto, mine e gwenge duto kod mine e lemo duto. Jailieta, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag mine en riwruoge mochung'ne kedo ne ratich mine no bago ng'anyo mamuol ka gikwedo timbe mag rocho ratich oganda ma hinyo mine. Ng'anyo mamuol no bagi kar dak ma Kibra kama ne gichako e alwora ma Kibra South nyaka Kianda ka gisudo piny owacho mondo owuog oko mar chungo tim makamano. Giywak ni kinde duto oganda ma odak e kuonde dak mongore ema hinyo kalo matek kaluwore kod wach rocho ratiro mag oganda. Gimedo kwa bad migawo mar arita mar mondo mi kod doho mondo ne ni jogo kata oganda go duto oyudo ratichgi kendo chulgi. Nilikuwa kwa ballot 2017 koro wantie kae kwa rango 2027 mondo wa end sexual and gender based violence e communities mo ae nikech ma en gima rach to en gima miyo jok mamon ok nyal sudo mbele jok mamon odong chien nikech samose repi onge kaka inyalo tiyo samose repi teko rumo samose repi ok inyal somo wikwot koro inamaanisha ni wan dreams wa bedo shattered nikech jok machuo wacho ni gidwa tiyo gi sexual and gender based violence mondo gitiek joma muon. Koro wawuoro niya be wabro tieko higani kaka mine moloyo to be mine motegno mine manie siasa mine manie ohala mine matiyo ka koro chuo nego wa nikech wan mon chuo nego wa nikech wakwa winjore kodgi be wabro bede pinyni wakwayo serikal wakwayo raisi wakwayo jotelo te mondo gikony mine mondo ji owenego mon. Tukisema tosha ni tosha. End femicide na tunasema end femicide na tunakwambia rais declare femicide as a national disaster. Ramogi wadwa ni mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en maro imore no ka ote donjo kae. Ramogi TV maya ukidibo ka ni Ulanda. Serikal onego konye MCAs okang'eyo ni msachgi matin no ema omiyo ogiti kose mano paro mar aukidibo kanyo. Ramogi TV owino janabi kanyo yani Masai ODM korka otegno Raila oseduogo dala piny ber erokamano ahinya kuom ote makamano. Ramogi ler sana mapesi kawuok Kisii. Ramogi TV omosh digaro Land Cruiser neno news e yo makare gwenge ma Kisumu ana abiro yie kod okang' ma Raila Odinga biro kawo e yo mar siasa. Ramogi ler sana mano pesi ayase somo ote mari kanyo. Nyako Ramogi waywe matin kato waduogi weche mamoko. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka.
Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Machigni kendo duol mar NTSA umedo jiwo tudruok mare kod counties e okang' mar kedo kod masiche mag apaya mamedo lalo ngima oganda. Director mar NTSA George Njau wacho ni tudruok gi dhi konyo e chugo komiti mag jiwo arita mag apaya e counties. Committees gi dhi konyo e chwalo tiegruok kod puonjo makanyakla kod okenge mag counties kao mar jiwo kuonde wuoth ne jopiny e geng apaya. Kamoting'o nyaka joriemb digni kod apiko magi ne oyangi e romo mane okelo kanyakla counties 7 kamoting'o Nakuru, Kakamega, Kericho, Kisumu, Makueni, Nairobi kaachiel kod Siaya. Today we're only represented by 7 counties. We have done this in another 28 counties, and we're going to go around the country to all the counties. Why we chose these 7, there's a lot of commonality in regards to the fatalities. If you listen to the ones I've mentioned, they're all along the Mombasa, Nairobi to the Malaba border. They are along the A2 highway. So there's a lot of correlation in terms of traffic movement within these counties, and we realized that if we help tackle these 7 counties, we shall then see overall reduction in fatalities. We are trying to come up with the pedestrian walks or walkways to be able to accommodate more pedestrians, and this has been done jointly, I will say, with the national government, because we have got initiatives like the MCC, the COMEP, that has given some considerations together with our own budget from the county to be able to give walkways for the pedestrians to avoid these vehicular human interactions. Familia More County Manakuru e kar chungon bura ma molo sa changwan yuago ratich gi higni 2 banka wuod gi ne ochiel gi magina kod obila mar rito bunge bungu mako Ibatek mantiere Damaravin County ma Baringo. Dennis Kipkemoi rawera ma jahigni 21 ne ochiel kod magina higa mar 2023 dwe mar 2 tarik 12 kane en kod min gi kagi umbo pi e bungu no. Gesane giseyo kwach kiche gwenge mag Damaravin e koso keto wangi ewi wachno kato bedo ni negi go report kendo ne osingnegi ni biro tim nonro. Isaac Okech ni kod mathoth. Ka en dala Roslyn Koskei kama osedake kod nyithinde 6 e higni mathoth. E higa 2023 e sa odhiambo ne owuok dhi umbo pi kaachiel gi wuode Dennis Kipkemoi e bunguni mako Ibatek ka wuode to ne dhi gonyo jamni mane kwayo. Dennis ne ok ong'eyo ni ne dhi wuok kod ng'ol mane lok ngimane nyaka chieng'. Nisikia risasi akiwaka, mtu mwingine alikuwa anatokea kutafuta mbuzi. Akaniambia mtoto yako umeumizwa. Nikawacha maji kwa mtoni, nikakimbilia kuangalia mtoto. Kuangalia mtoto,
nikakuta mtoto ameumia. Sasa nikaita boda akakuja kunipelekea Awe. Baada ya Awe akaniambia siwezi kutibu yeye, mpeleka Nakuru medical. Kijana huyu alikuwa ni mwanafunzi na tangu apigwe haongei. Risasi ilitokea upande wa kulia ikatokea kishoto chini ya matunda ya hawa hii. Pigwa hapa ikatokea na iko hata inaonekana hiyo alama mpaka saa hizi. Wuoth mar manyo ratiro ne familia ni ma odak e chano osebedo matek ahinya. Dennis ne oringo e od thieth maduong' ma Nakuru Referral, kama tok juma achiel ne oyiene dok dala ka odong' kod mbala manyaka chieng'. Gie sani, familia no dwaro ng'eyo ni nonro ewi wachni ogik kanye to kod yudo ratichgi. Baada ya mama kuchukuliwa makaratasi na maafisa wa forest, mpaka leo hii hakuna haki ambayo mtoto amefanyiwa. Tunaomba umma, hasa the Minister of Internal Security, Mheshimiwa Murkomen, tafadhali tunaomba chunguza hii kitu ambaye hawa maafisa wanafanya. This is very bad. Imagine mpaka saa those people are working freely. Kane uoyo e yor simu, jatendo kwach kich bade makoibatek Richard Cheruyot oyango wachno kowacho ni gisetieko nonro. Ka koro nyinge adek mag obila mag bunge mane otud kod timno osechwale apis mar jatabuche maduong' ODPP. Familia ni gie sani to pod rito mondo Dennis oyud ratiche tok monj makamano. Isaac Okech, Ramogi TV. Kama na Isaac wageno ne jokanyo biro ruo nonro mar mondo mi rawerano kaachiel kod anyuola mare oyud ratiro. Wadhi nyaka kaunti ma Migori kama 10 kaunti no dhi nyime kod twak kod joriemb bodaboda mondo gichul osuru mar Sh50 e juma ka juma. Kata kamano, moko kuom joriemb bodaboda to onyono kar tiendgi ni ok ginyal chulo osuru nikech 10 kaunti ma Migori pok ochopo kare moko kuom dwachgi. Jo Juma ni kod mathoth. Kuom higni malo abich joriemb bodaboda subkono ma Suna East, Suna West, uriri kaachiel kod moko gwenge e gwego ma Kuria ok osebedo ka koro chulo osuru ne kaunti ma Migori. Mae ne obiro nikech rem mar 10 kaunti ma Migori chopo moko kuom gigo eko mane gisebedo ka gidwaro kuom higni abich mokalo. 10 kaunti ma Migori kao tele kod gavana Masano Chilayako osebedo katemo bedo kod twak kod moko joriemb bodaboda mondo gin bende koro gigolo osuru maromo Sh50 kuom juma ka juma. Wasetimo bura gi romo mowinjore maber adhi mbele tainya wuok tich wadhi chako program mar solo osuru. E kinde ma juma achiel mokalo 10 kaunti ma Migori kao tel kod gavana Chilayako ne obedo kod romo kod moko joriemb bodaboda mawuok e sub-kaunti ma Suna East, sub-kaunti ma Suna West kaachiel kod Awendo kama joriemb bodaboda ne ogolo paro mopogore opogore. Wayudo presa ni kuonde moko ijuoge kuonde moko kujuoge. Yie losnwa kanyo to wan na kwayi kaka chungkani. Yie miwa bonus mar dwe auchiel. Wabe wayue jomoko mondo ijuoge. You watch driver's license through jotelo gi cooperative. Wadwaro ni mapiyo yuda ne list ma ji opuodho kata kidwaro kata ka gibed ni gin ji 50 kata ji 100 Awendo madwaro rongo 100 kamano to wakoni jogi otere kos makama. Driver's license en gima muhimu kabisa. Moko joriemb bodaboda e kaunti ma Migori kao tele kod jakom margi Jako Mondi to pod oramo ne ok ginyal chulo osuru. Wang'eyo gimomiyo pod wachung' kar tiendwa kendo wawacho ni weche mag osuru pod nwaketo thenge. Wachung' kwaling' nikech nitiere winjruok mane waloso gi jatendwa mar kaunti to mago pok notimore. En adiere ni osuru ne wawacho ni odwok piny, but wadwaro receipt manyisowa ni osuru ni odwok piny mapok wayudo nyaka sani. Giwacho singo mane omigi kod gavana Masani Chilayako e kinde manotimo kampen mare koro pok ochopo. Gik mane miyo juok chung' en ni ne wadwaro ni osuru no osedwok piny to machielo nyaka ne yienwa mondo wan bende ndikie jogewa. Ringe, for example, kidhi mwalo kichomo kanyamkago piny ka Suna East to gikacha punda poche e polytechnic mamwalo kanyono. Kidhi e barabara no ichalo ng'ama ringe puodho midwa pidhie rabolo. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima Karamno wacho ni 10 kaunti ma Migori osteo mathoth kendo pod medo teo mathoth ne joriemb bodaboda. Olimo wacho ne gisegero kuonde tipo kata sheds ne joriemb bodaboda maromo 131 e kaunti ma Migori mangima
ka wacho ni katorak mar gero tipogi ne omi joriemb bodaboda. Prario adek ne county government ochiwore mogero sheds mondo mi giyud kama gitiye. To tich mar gero sheds go be nwachako miyo gin giwegi jo bodaboda. Jagoro ni mar kaunti ma Migori bende wacho ni grube mag joriemb bodaboda maro 38 noyudo omenda mar dongruok, omenda maromo gana 100 kuom grup ka grup mayande kaunti ma Migori ne ochiwo ne grube 400 e kaunti ma Migori mangima. Grup ne yudo siling 100,000. The total kiti manene kanyo ne $1,52,000. Kuom groups manoyudo specifically jo bodaboda noyudo 38. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Johala kod jopur e kaunti ma Homa Bay ojiw mondo odonje riwruoge mag saga ma ginyalo yudogo dongruok kokalo e migepe mag sirikal ma jolo sekta mar pur kod pith. Jakanyo e bod mochung'ne keyo yedhe pachoka Kemsa Esbon Omolo wacho ni ka okalo riwruoge mag saga ema jopur nyalo yudogo dongruok malong'o kaluwore ni chenro mag ohala kod pur magitimo. Okoni piny owacho ni kod migepe mathoth mani kod chenro mabeyo mar dongo jogo manie sekta mar ohala kod pur e kor gwenge mar bero ngimagi. Hesbon ne loso e kinde mane oromo gi jo ohala kod jopur e kar chung' od bura Marangwi. Wanyalo konyore nade? Weche ma wacho kawuono en weche motenore kod weche dongruok. Ere kaka wanyalo konyo jo ohala gi e yore gi mag ohala, ere kaka wanyalo jiwo gi mondo giriwre gi form gigo miluongo ni cooperative societies, ere kaka ginyalo yudo kodhi makare ma ginyalo pidho nikech sani wan e kinde mag komo mondo mi weche mag dongruok odhi makare. Mondo mi kony jo ohala e yore mag hola kopogore gi ma ng'ato nyalo dhi e bengi to yudo, en ni nyaka gibed e kidienje kata grube mowinjore. Mane momiyo wadwa ni mondo wabed gi grube mwanyalo ng'eni grup ma kama ni e area ma kama, koro tudo kata riwo gi jogo manyalo chiwo hola koro bedo mayot. Nitiere kidienje kata mag sirikal kaka ministry motenore gi weche mag ohala MSME ma waziri mare en Oparanya. Gin gi chenro mang'eny makonyo jo ohala gi, kamoro wach ni ok chopnegi mwalo ka. Mana achiel kuom gik mane wadwa ni mondo obed ni ging'eyo. Bende wantiere gi jopur kaka mag niang' ma kamoro bende ok ong'eyo ni to ere kaka ginyalo yudo kony, ere kaka diyud kodhi makare, ere kaka diyud mbolea mondo mi iket e puothi. To magi gin chenro ma sirikal nitiere go. Koro tudo jowa gi chenro mag sirikal gi en achiel kuom gigo mane wadwa ni mondo wach gi jowa kawuono. Kawadhi nyime ni piny owacho kokalo e bad migawo mochung'ne choko pi kod oula mong'ere kaka National Water Harvesting Authority koro singo tieko chutho wach mar oula ma osebedo kanuro e gwenge mopogore opogore e thurka kinde koth. Bad migawo no ne ochopo e winjruok kod kambi moro mar ji giwegi ma bende ibiro mi orak mar chodho kuoyo mosebedo ka dino wang' aoche buora ma pachoka. Giyango yawo aoche kaka Nyando gi River Nzoia ma owinjo chaki kapok koth maduong' ochako chwe dwe manyien. Your partners in county government. Ukiona mto wa Nyando, saa hii mto wa Nyando inafurika hata kwa sababu ya mvua ya siku moja. Sababu gani? Sababu ya mchanga ambayo imejaa mdomo ya mto. So Trench Masters imekuja na ile special inaitwa nini kwa hivyo? Vifaa na teknolojia ya kisasa kusaidia serikali ya Kenya kutoa hizo mchanga ili mvua ikinyesha kidogo maji inatiririka kwa mpaka kwa lake ama kwa sea. I believe that this partnership has come at the right time, and especially now before the start of the rains. CEO, I hope we can move very fast so that we can prove that this can work even before the start of the rain. And Dredge Master Kenya is very, very happy to partner you, and we have technology, expertise, manpower to dredge dams, rivers, do reclamation, flood control.
Sirikal mamalo kod ten kaunti ma Turkana kotudore kod joket mwandu mawuok e piny Jerman ochako chenro mar kunyo kisima mar kedo kod midhiero mikelo kod oro e gwenge mag Lodwar, kaunti ma Turkana. Joyce Oduor ni kod ler. Nyanduat mar Kenya, kaunti ma Turkana, achiedh nade mar oro makinde ka kinde koro kelo midhiero e sekta mar pur kaachiel kod ngima oganda modak e gwenge go. Kuom higni mathoth, anyuola kaka mae nigi achiedh nade mar nok mar pi ka nyithindo kod jonyuolgi wuotho ndamo mabor ka gimanyo pi maler. Kilometers ma jogi wuotho mondo yud pi en 10 nyaka 40. Mano en wuoth mabor kabisa. To nikech boreholes gi koro ni machiegni, ginyalo yudo pi machiegni, mine nyalo yudo thuolo mar koro timo tije moko, to chiaye ma gin go dala machalo diek be nyalo yudo pi machiegni ma ginyalo modho. Nasema wenye wamefanya hii kitu, nashukuru sana. Mungu asidi aongeze nguvu tena akuje kutusaidia kwa ile singine ambayo inakuja nyuma. Natakana tangi kubwa iweke iteremsha maji kila pande. Iende huko juu, iende pande ile side ile. Ala kila mtu afate nini, ipate njia ya kujisaidia. Chenro mar kedo gi oro nyanduat mar Kenya en chenro mabiro bet kuom higni auchiel kendo muonyo omenda bilion 1.65 omenda mawuok e bengi mar KFW kod sirikal mar piny Jerman kendo geto tieko midhiero mikelo kod oro, nyayo weche mag pur kod bero ngima oganda 300,000 modak e gwenge go. Jo Turkana gin joma pidho chiaye. To wayudo ni kata ka gipidho chiaye kamano, wan gi programs ma nyalo miyo sama gipidho chiaye ni to gin bende gitim pur, nikech pur miyo gi chiemo. To chiemo no wanyalo yude mana kwa tiyo gi irrigation e kaunti machalo kama, nikech mondo wayud koth kawo atua malach. To sirikal ma Kenya koriwore gi sirikal ma Germany osemiyowa pesa moro matin mondo watim go projects machalo kama ka wariwore gi county government ma Turkana. E bwo chenro no, kisima mar pi okuny e od thieth matin mar Chokchok kod Nautin, ka fereji mag pi bende oket Loki Petot kod Namor Kirionok mondo okony e kuoyo pi e puothe, ka bende kuonde kano pi bende olosi mar neno ni pi oyudore mayot kata kinde oro. Ambayo ile maji tuliweza kupata kule itasaidia Nautin community, itasaidia pia dispensary, na pia tuko na primary school ambayo enrollment yake imekuwa low kwa sababu ya ukosefu ya maji. Wanafunzi wanatumia muda mwingi kusaka maji kuliko kutumia muda mwingi kusoma, lakini kwa sababu ya ile mradi ambayo serikali imenuia pale, itaweza kuongeza wale wanafunzi watakuwa ndani ya ile shule. Hata ile zanati ya Nautin, wale wamama ambao watakuwa wanajifungua wataongezeka kwa sababu uzalishaji wa watoto inahitaji usafi. We are hoping to see this activity being implemented soon. And we are, of course, hoping that the communities, but also the county government, will be taking care of that infrastructure, so that the communities are benefiting over a long period of time from what we are providing here. Kokalo e tudruok makare, chenro mar kedo gi oro Turkana nenore kaka chenro maber mabiro konyo thoth oganda modak e gwenge go. Joyce Oduor, Ramogi TV. E piny magombo kod teko ok winjre, dhako achiel ema kwedo chenro mar piny. Kikitem chu. Adhi chu. Akweri gi muolo kikitem. Ema temo nyisi ni waromede. Ne ong'ado mar yudo migawo ma ji mang'eny paro ni onego bed mare. Kore dhi kawo tel. To aneno kakoro jani no nyalo kelo sida matin. Ok en nikech nyalo mare, to nikech en dhako. Ani kona ni ng'ama dhako nyalo yudo. Achuli mondi bikona ni dhako nyalo yudo. Kata obedo ni gik mang'eny geng'e, podi otamre dok chien. Bing'e badie. Babo ng'eya. In ma piny ni. Bing'eya. Kara se mili. Wakoni. Nikech ka piny owachone ni oyo, to owacho ni ne ane. Kiparo gi witin gi riekono. Chungi tim. Ne kinda gi lokruok e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai Naview Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes,
Your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Weche tuke ni nyithindo mawuok e anyuola mangawe kaunti ma Siaya nyalo biro yudo sir mar somo kokalo e tugo tuke mag cricket. Maerin kaluwore gi tudruok makare e kind Siaya Cricket Association kod Obuya Cricket Academy. Kolose kinde mano chiwo chek mar siro som jopuonjre skund sekondar ma St. Paul's Mbaga, kocha mar Siaya Cricket Club Joseph Odhiambo nowacho ni dwaro margi en neno ni jopuonjre go nya e weche mag somo mopogore gi talanta margi tuke mag cricket. Japuonj maduong' mar skuno Stephen Ouma nobako mokalo riwruok ma kamano makoro miyo jopuonjre thuolo mar somo kod konyogi e tuke. And we are here in Mbaga, St. Paul's Mbaga Secondary School to present checks from the Obuya Academy in conjunction with Siaya Cricket Club for two pupils, two students who are here in this school. We are giving them 10,000 each, and we are going to help them nurture their talents in cricket. We do really want to appreciate what you have done. It is good that you are identifying talents in our school and are helping us achieve the incoming CBC programs which are coming in. We will support this program, and we want to thank you that the students have received 20,000 for their school fees, and this will help them a lot in not sending them away. And I'm much proud to be sponsored by the Cricket Academy. I just want to take this opportunity here to encourage my fellow members and my fellow players to adhere to this game because it pays. Jakanya manigi huma e tugo mar reto kara walking race Samuel Gadhimba no yudo loch e piem mar reto mano bage gi Athletics Kenya kawuono e gwenge Mathika. Jaloch piny ngima kuom rowere